mar kolwa east e kawuoye to wach mang'eyo ok giyudi. Ang'o momiyo ok giyudi? Nawacho mokwongo ni kipande en gima duong' sawasawa, and ibro yudo kata kakochop nyabera kamikawe kipande no onge kata fea. Miyo gigi ok giyudi kaluwore gi yore mag kipande onge kako nyalo yudo tenda no. Sani kidhi e tenda to idhi penji ni ng'eng'a ing'eng'a in ng'a tia kanye ting'eng'a. Miyo kasa mise wacho ni ng'eng'a ok adwa na kuot kamoro nadhi e gotesega kachopo gotasa mar tich to openja ni idwa neno ng'ata koni onge ng'ama dwaro kadwa wacho institution no be idwa neno ng'ata ok awacho ng'ama aonge ng'ama nada neno awacho ni an nadwaro tich to penja ni dwaro tich mane awacho tich manadwaro gima ne jatelo penja e Kisumu County ing'eng'a e building ni teko wa malo nyaka piny ing'eng'a na nyise ni onge gima ng'eyo onge ng'ama ng'eyo. Jatelo ni no nyisa ni madam biwi ber inyalo wuok e dhodi ni idhi manyo tich to onge ng'ama ng'eyo. Gadier jaduong' abich no kayudo tich kata tesega ema nokoyaro mondo mi ong'eni to nadwaro tich mane tasoma ang'o to an ng'a. Koro miyo okoyot tenda gi ok giyudi unless ing'e ng'ato to ing'e. Kendo itemo loso wach ma mibadhi mane kinde do dede wach no kuma kabisa. Ere gimena no ka onego bene sirkande ma county keto mane ne okenge mag mibadhi ne kitwana no kara dul bar IECC wacho ni kata gavana so chiko nitie mag no ka kod weche mag mibadhi. Tikone kuma nyisi county miwuoke samoro yudhe ok bed gi thuolo mag tije ka kuwinjore. Ang'o monego bene sirkande ma county skete te mane ne oket gi mibadhi mokwongo. Ma ariyo to rowere ma samoro nyalo bedo kod teko matimo tenda oyudo teko matimo tenda go moko ng'eni to ng'ane ong'e ng'ane. Okay, gima inyalo timnwa kaka rowere nitiere kata tenda moko milando malo kuro iyudo ka ok gichop piny. Kochop piny tiyudo ka en gima noselandi ma tijno nosekaw noserumo. Naneno kaka rawera ni gigi onego beni inyisowa owuok e county sub county e wards wa kowuok e wards wa ochopnwa gwenge gi mondo wang'e ni gima kama timore to wadwaro transparency. Sama seng'eyo ni gima kama timore adhi bedo gi that awareness ng'ama chielo ng'e ni gima kama timore en bong'eyo ka rowere gi te ong'eyo gi nie ward ka ok apar ni mibadhi nyalo bet e ward nikech ok ibi bribe yudhe te manie ward achiel. Koro na ywago mana information onego be ni reach youth te manie wards from wards mondo mi yor mibadhi rum nikech sama wadhi wacho ni an kenda kaka Vensa mana ng'eyo ni tenda moro ni kamoro abiro mana dire ne nyamera moro mantiere modak town ng'ade winjo ni gima kama ne kama youth gi ok bi ng'eyo ni nitiere gimoro manyo wach matimore. Koro en mana chiwo information nyaka e grassroots ere kaka youth nyalo bedo aware of gima timore mondo mibadhi rum nikech kata ka ne mibadhi to kinyal bribe youth te mantiere komio